Ochomo romo ma bende odhi bedo kaachiel kachiel ale abich ankonwa ma okon mathoth ka sani bende nitiere weche ma wada yudo kotenore kod twak mwan go sani mano paro mag jodak mawuok e kaunti ma Siaya kotenore kod CHAN 2024 kod ikruok ma bende nitiere e konde mopogore opogore. Ne wasingoni kanyo sigendni mopogore opogore to sani wadwa winjo ane paro ni kum ma kama iko mi piny Kenya to ochung' kama chal nade? Wawinj ane sigana ok kata kata sigana en pach jodak e kaunti ma Siaya olosnwa kod jafwambo wadwa Steve Biko. An iluonga ni Kevin Juma Rogo to e mpira magore mar CAF ni aneno ni mondo fans kik duok piny nwach fans kaka nyocha wadonjo 47,000 e stadium cha ema nomiyowa chia mar mako Morocco style mane wamake cha nwach kirango ne omiwa red mane wagoyo nwagoyo Morocco no gi red mane wan go. Koro sama no koduokwa piny to koduok fans piny e donjo e stadium to bro miyo ok wayud chia maber mar goyo mpira mabiro. An manene e gima neno ni kik duok fans piny. Dennis Oumo Wuor aka Denom Sani. Agolo pache wach fans oripo oduok piny kata ok oripo oduok piny. To gi pacha adwa ni fans mondo odog piny nikop Kenya dwa host African Cup of Nation 2027 mabiro to kaka fans behave ni ok odhi bet maber nimar kaka ineno gi ginyalo biro kata gi kidi to gi, gi, gikelo violence e pap ma mano en gima rachie saidi. Gi pacha koro kaka deno aamua ni fans odok piny mondo at least iwachoga ni Simba en Simba. Ka Simba en Simba dong ok nyal mon ng'ato oloyo ma Kenya kaka Kenya osebedo threat kamano Kenya en ena Kenya ma Kenya dhi win kata obedo ni omagi fans kata obedo ni fans obedo limited mano an sure ni Kenya dhi win. Mano e pacha kaka Denom sani. Iluonga ni Lucas Otieno Riedi. Kadonjo i pacha kuom opira magore CAF ni, o supporters wa mag Harambee Stars ma CHAN ni, supporters wa aber kwadonjo e stadium ndio mondo wa support our team. But Steve gima adwa wacho kaka wan jodak ma Siaya County, chike mag opira be nyaka luga. Omiyo kaka chike mag mpira onego bed ni warango ni to sama wabi misbehave pap, fine mage moripo gowa kata ban inyalo ga miwa. Koro kata ka fans wadonjo to wabehave maber nikech wanyalo ga donjo e pap mwadonj nyaka the opponent team nwa support our team. But aneno ni CHAN owawa supporters wa mondo odonj e pap lakini wa behave maber mondo wa support our team knowing ni we will win. Wabro win maber. Koro an Steve mane kwayona to mane pacha owewa mondo wadonj e pap to wa behave mana maber jo Kenya, jo Harambee Stars mondo wa win games gi. Game odong' kae mondo ji otug makare. Erokamano ahinya Steve Biko kuom yudo nwa jodak e kaunti.